Kamano kuom kit Ramogi TV kani jatend piny Kenya William Ruto koro yango ni en gi tije modhuro kendo ok oget medo chenro mag tayo kaunti ma Nairobi e tijene, to kata kamano gibiro tiyo kanyakla mar keto Nairobi kaka bombe madongo. Nowuoyo e nyasi mar keto kogno e winjruok e kind piny owacho mamalo kod mano mar kaunti ma Nairobi mabiro muonyo omenda maromo bilion 80. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Ne en nyasi manokelo kanyakla moko kuom jotend migepe mag piny owacho mamalo kod apisas mag kaunti ma Nairobi. Nyasi mar kete kogno winjruok mar tiyo kanyakla e kind kaunti ma Nairobi kod piny owacho mamalo mabiro loko sura mar boma ma Nairobi mondo mi nyinge ochal kod chal mare. What we are augmenting today is not a transfer of functions. Let me repeat. There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. The governor and his team must run the city of Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto manotelo e chenro no oyango migepe 4 ma chenro no geto magin bero apini, keyo pi maler, bero kuonde dak kod keto lai makare mar choko kendo puko taka. Ewi mano, chiro mag Gikomba bende ibiro keti omenda maromo bilion 5 mar gere e ngadhu mamalo. This cooperation agreement focuses on 4 key work streams: water and sewerage, roads, bridges and drainage, housing and related infrastructure development including lighting, as well as solid waste management and Nairobi River's regeneration. A city of Nairobi's stature must be fully lit, fully safe, and fully functional. To address this, we are committing 3.7 billion towards street lighting modernization and expansion. Going forward, construction of new roads will now include lighting by design. There will be no road constructed now in the city going forward. Part of the contract will be lighting, so that the road is not complete until it is lit. Ruto bende ogolo chik ne jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen mondo mi ochak loso chenro mar chuogo bad migao mar obila mabiro bero arita maboma ma Nairobi. I therefore direct the Cabinet Secretary for Interior to prepare and present within 60 days a framework for a dedicated Nairobi Metropolitan Police Unit. To work hand in hand with the Nairobi County Security. We will make, and we must make Nairobi safe for citizens, visitors, investors, and business alike. Jatend piny okwayo tiyo kanyakla e kind jotelo kar goyo siasa mag oyuma, tulo kod ketho nying ka korka kore. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja orwako chendo ni kowacho ni piny owacho mamalo gi mag counties noket mondo mi oti kanyakla to ok PM. This agreement solidifies those arrangements, providing a legal framework for additional support, including partnership in security and order. Because, Your Excellency, we promised a city of order, dignity, hope, and opportunity. Today, my friends, let's be honest with ourselves. Nairobi River is a sewer, and it is supposed to be okay. We are the environmental capital of the world. Ladies and gentlemen, we must raise our ambition. We cannot continue to make peace with mediocrity. E winjruogno, komiti makende ochuogi madhi tawo chenro go kendo idhi telne gi Musalia Mudavadi ka Johnson Sakaja en jalupne. Jokanyo mag komiti no oriwo koda Katon Jenner kod jotend migepe mamoko machalo kaka mano mar omenda, aluora, lowo, arita, pi kod jatend migao mar teko.
Apisas moko mawuok e apis jatend piny bende biro bedo kanyo. Gavana Sakaja omiteko mar chung'ne chenro mag dongruok ka komitino igeno ni biro bedo kabago romo mage dichiel dwe. Koya kanya korom gajwang' ting koro ntiere e lweta MCAs e kaunti ma Nairobi kama gibiro kadho paroni e kabang'e ibiro kaw paroni itero ne oganda mondo gin bende kaw pachgi kapok ochak ayanga chenrogi mag dongruok e kaunti ma Nairobi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, State House, Nairobi.